Kamoro amora michung'ie, pame ne Yesu radha radha ne jatich Nyasaye Gordon gi timne. Pote ulipopiga ye, piga Yesu makofi kwa kazi ambayo Gordon amefanya na timu yake. Achung' godhiambo adwa nachak andik statement moko ewi wach. Nimesimama jioni, nataka niandike statement fulani juu ya neno. Nyasaye ogwedh jotich Nyasaye ma joinjili ma wasebedogo e paro achiel. Mungu abariki watumishi wa Mungu wa Injili ambao tumekaa nao katika wazo moja. Omiyo Nyasachwa nyogonyo ji e chiro ni ka Nyasaye wiye obiro marach. Kwa ilifanya Mungu akafungua watu katika soko ile kama Mungu amekuja vibaya. Kendo wago erokamano ne Nyasaye moluoro wachne. Tena tunashukuru Mungu ambaye anaheshimu neno lake. Nyasaye oling' aling'a momako koth ma koth olendo nyaka tiek injili. Mungu ametulia mpaka wakashika mvua ikakuja kama injili imeisha. Nyiso ni Nyasaye ni kod mipango maber kod jochirone. Inamaanisha Mungu ako na mipango mema na watu wa soko hili. Meda boom moro matin mar duonda. Ongeza boom kidogo ya sauti yake, Nikech awinjo ka roho osepong'a adwa natwag gi jochironi. Maana nasikia roho imenijaza, nataka niongee na hawa watu wa hili soko. Kendo jolweny ma ochung' moluora ka koting'o lisasi beduru alert kabisa. Tena wale wenye jeshi ambao wamesoma hapa wakiwa risasi, kuweni makini sana, Nikech oh, Yesu biro timo gik madongo e pawni. Maana Yesu atafanya makuu katika uga hili. Odhiambo achako aduogo nyadichiel mondo awuo kod chunyi. Jioni nimerudi mara moja ili niongee na moyo wako. Yesu mwadwa yalo opogore ganyuola. Yesu ndio nataka kumhubiri ni tofauti na wa ukoo. Wan gi ji ka e chiro ma owuok e anyuola ma samoro onge ng'ama nong'eyo ni nyalo tieko higani ka tho ok ni dalani. Kuna watu katika uwanja huu ambao walitoka kwa boma ambayo hawakujua kama unaweza fika kama hawajakifo hajaua kwao. Mabende kapod ingima to giwuoro awuora gimomiyo nyaoyoma kata nyakindu pod iwuotho. Ambapo kama uko hai wanashangaa kwa nini binti wa Yoma ama Wakindi bado anatembea. To Yesu mwadwa yalo ni momiyi ngima mane anyuola ok nyal miyi. Lakini Yesu tunataka kukuhubiri endelee kupa maisha ambayo umati aweze kupatia. Wan gi joma gomba gomba ni nyaka ohala mane ichako no nonego bed nosepodho idok e dhodi. Tuko na wenye unatamani hata biashara ulianzisha ilifaa imeanguka urudi kwa nyumba, kwa lango lako. Ne kaka Yesu oheri kar mondo ipodhi tiyudo gimidogo e ot ne nyithindo. Tazama jinsi Yesu anakupenda, kabla uanguke unapata kitu ambacho unarudi kwa jumba na watoto wako. Odhiambo adwa yalo ng'ama ok oseng'adoni bura kaka jirendeni ng'adoni. Jioni nataka kuhubiri yule ambaye hajahukumu vile watu wa jirani lako wamekuhukumu. Iluongo ni Yesu jaber wuod Nyasaye simba jang'uono. Anaitwa Yesu mzuri, simba mwenye neema, Jal ma ka ji oringo to ratego ok ringi. Yule ambaye watu wakikimbia, mwenye jabali akimbii. Thurwa ka ng'ato nyalo singo ni gimoro mang'isi ni sa 9 e wang' igochna. Hapa kwetu mnaweza kuahidi kitu mpaka kwambie saa 9 kamili unipigie. Karomo sa 9 to en mteja hapatikani kwa sasa. Ikifika saa 9 na kuwa mteja hapatikani kwa sasa. Ng'ama idwa yalo ni pok obedo ni mteja. Yule ambaye anataka kuhubiriwa hajawahi kuwa mteja. Wamosre yamo jokama kiwinja. Inua mikono kama unanisikia, tusalimiane. Ah, achomo statement moro adwa wuoye godhiambo. Nimeelekea statement nataka kuongea jioni. Alan Nyasachwa ni ka. Alan Mungu wetu yuko hapa. Ah, adwa donje constitution manomiwa kowuok e Kalvari. Nataka niingie kwa katiba tuliyopewa kutoka Kalvari. Kendo kawuono ng'ato igolo agola e jela chuth nikech sababu migologi migologi e jela wan go. Leo mtu anatolewa kwa gereza sababu ile ambayo anatolewa sisi tupo nayo. Asomo article number 21 Mathayo. Nimesoma ratiba ya 21 ya Mathayo. Section number 1. Section 1. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu Mfalme. Bas koro an e court wadwa yalo kes madalani. Sasa tuko mahakamani, unataka tujadili kesi la boma yako. Kawuono watimo ruling. Leo tunafanya maamuzi. Chieng' manyocha wachako injili ka jolweny nyocha timo mention. Siku ambayo tulianzisha injili bado kesi ilikuwa inasemwa. Kawuono en ruling iweyi kata idong'. Leo ni maamuzi, unaachwa ama unabaki. Chokruok te ogona ni haleluya. Hapa waseme haleluya. Ndiko mar Jehova wacho. Andiko la Mungu linasema. Ne Yesu odhi e pinje ma iye mag Bethfage. Kwamba Yesu alienda katika nchi ya ndani ya Bethali. To wuotho gi jopuonjrene ma chal Ambiyo George gini mandalono. Akatembea na wanafunzi wake ambao wanafanana na George Ambio wa siku hizo. Nowuotho gi Gordon mandalono. Alitembea na Gordon wa nyakati hizo. Nikech ndiko wacho ni nowuotho gi jopuonjrene. Maana andiko lasema alitembea na wanafunzi wake. To wacho ni jopuonjrene ni aorou teluru nyima. Na akasema kwamba endeni mbele yangu. To nyima kamudhiyeno ubiro yudo kanyna motwe gi nyathini. Na pale mnapoenda mtapata punda aliyefungwa na mwanaye. To kuseyudo punda gi nyathini to gonygi uru. Baada ya kupata punda na mwanaye, wafungulieni huru. Kusegonyo punda gi nyathini to ka ng'ato openjou gimomiyo ugonyogi. Baada ya kufungua, ukiulizwa kwa nini unawafungua, to wachne joma ok dwar ni mondo punda ogonygo niya, wuon punda dwaro punda. Waambie wale ambao wataki punda itolewe kwamba mwenye punda anahitaji punda yake. Chieng' onogo jopuonjre nodhi kod duond Yesu. Siku hiyo wanafunzi walienda na sauti ya Yesu. Ne gigonyo punda ka ok gipenjo ng'ato punda gi nyathine. Wakafungua punda bila kuuliza mtu punda na mwanaye. Magiting'o punda magitero ne ja-Nazareth. Wakabeba punda wakampelekea Mnazareti. Chieng' onogo punda noyudo nyinge. Siku hiyo punda ilipata jina. Nikech punda en gima ji ojwang'o. Maana punda ni kitu kiliyodharauliwa. Thurwa kaka iwinjo dhako ma chuore nyuomo gi punda. Hapa kwetu ukipata mwanamke ambaye mumewe amemuoa na punda, to mano dhako ma chuore ochayo. Hiyo yamaanisha kwamba huyu amedharauliwa na mume wake. Nikech pok awinjo dhako monyuom gi punda. Maana sijasikia mke aliyeolewa na punda. Nikech punda en gima ji ojwang'o. Maana punda ni kitu kiliyodharauliwa. To chieng' onogo gimojwang' nolosi motene Yesu. Ilo siku kilichodharauliwa kilitengenezwa kikaletewa kwa Yesu. Sama Yesu noidho punda, punda noyudo nyinge. Wakati Yesu alipanda punda alipata jina yake. Modonjo gi punda Jerusalem. Akaingia na punda Yerusalemu. Punda nonwang'ore konyalo nyono kapet manyocha ok onyal nyono. Punda ilipatikana na kanyaga kapet ambayo haingeweza kanyaga. Ma punda odonjo e State House nikech Yesu oidhe. Mpaka punda ikapata State House manake Yesu aliipanda. Abiro yalo ng'ama nyalo loki dhano. Naweza hubiri, nataka kuhubiri yule ambaye anakubadilisha mwanadamu. Abiro yalo kuom ng'ama nyalo losi mondo ibed ng'ato. Nitahubiri kwa yule anaweza kubadilisha ili uwe mtu. Apako Yesu Nyarombo. Bwana Yesu asifiwe. To odhiambo achungo Yesu Nyarombo mar Kalvari. Jioni nimesomesha Yesu mwana kondoo wa Kalvari. Ni kawuono nyaka gol ng'ato e jela. Kwamba leo lazima mtu aondolewe katika gereza. Kendo kawuono nyadichiel kendo nyaka gol ng'ato e twech. Tena leo mara moja tena mtu lazima atolewe katika kifungo. Jothurwa kawuoyo e twech mar jela. Wakwetu nikiongea kuhusu kifungo ya jela. Jothurwa ka ji ong'e gima jela en. Hapa kwetu watu wanajua jela ni nini. Thurwa ka wan gi jende mineno gi wang'. Hapa kwetu tuko na jela ambayo inaonekana na macho. Wan kod Kamiti Maximum Prison. Tuko na Kamiti jela kuu ya maximum. Mano jela mitere ji e twech mar maisha. Inapeleka watu pale kwa kifungo cha maisha. Kendo mano jela mitere ji makireke. Tena inapelekwa pale watu watukutu. Jela ma Kamiti koterie to ok ing'e odiochieng' miduoge en jend maisha. Ukipelekwa jela Kamiti hujui siku utarudi, maana utafungwa maisha. Jela mar maisha. Kifungo ya maisha. Kendo en jela ma kidonje. Tena ni gereza unapoingia. Ndalo miwuoke e kia. Siku utatoka ufahamu. Eka wan gi jela minyalo teri tiwuok gi bond. Tena tuko na jela unatopelekwa unatoka na bondi. En jela ma kowadu moro nigi payslip tinyalo wuok. Ni jela ambayo ndugu yako akilipwa na serikali unaweza ondoka. Kendo inyalo mak ng'ato tiweye oduog e gweng'. Tena mtu anaweza shikwa na anaachwa kuzurura katika kitongoji. Kata owuotho e gweng' kata oja jela mogol gi bond. Hata akitembea hapa yeye ni mwenye gereza aliyetolewa na bond. Tiende ni jela morwake ng'ato mogole ng'ato gi bond. Inamaanisha jela aliyowekwa mtu ambaye ametolewa na bondi. Mano jela ma pod ber ber ma ng'ato nyalo chame mikati. Hiyo ni jela bado ni sawa sawa, mtu anaweza kula mkate. Kendo mano jela ma ber ber ma ng'ato pod nyalo goyo mbaka gi jodalagi. Tena hiyo ni sawa sawa, anaweza piga gumzo na watu wa kwao. To jela maduwe en jela ma ok ne gi wang'. Ila jela nataka kuzungumzia ni jela isionekana na macho. To chal gi mineno gi wang' mapimogo. Na inafanana na ile ambayo inaonekana ambayo naeleza. Nikech Satan ma jajuok no campaign gi jela mar maisha. Maana Shetani mchawi alikampeni na jela ya maisha. Emomiyo thurwa ka wan gi mon manorwak e jela maisha. Ndio maana hapa kwetu tuko na wanawake walioingizwa katika jela ya maisha. Wan kod chwo manorwak e jela maisha. Tuko na wanaume ambao waliingizwa katika jela ya maisha. Kaka gibiro wuok kuno gikia ndalo ma gibiro wuoke. Vile watatoka pale wajui siku watakaotoka pale. Aseneno nyar joka jela motede dala joka jela. Nimeona binti wa jela akiolewa katika boma la jela. Kendo thurwa ka twech mar sandruok Hapa kwetu kifungo cha mateso nyalo miyo dhako moro or nyare katedo ka sa mar nyare pok oromo dhi katedo. Inaweza fanya mke apeleke binti wake kuolewa kabla muda wake hajafika. Mine ka dhako moro wacho ne nyathine niya, Ukaona mke anaambia mwanaye ya kwamba nyathina dhi adhiya katedo dipo ka dhini katedo reso dalawa. Mwanangu, unaenda kuolewa, itakuwa kama kuko kumetuelewesha kwetu. To kama nyare dhiye katedo no, Na pahali binti wake anaenda kuolewa, jodalano be neno ka gima nyargi ni nyako ni mokelo konyruok. Wale pia wanaona ni kama huyo binti ndiye ameleta suluhisho. Yani nyari odhi omo konyruok, Binti wako ameenda kuleta suluhisho, to jodalano be neno ka gima en mokelo wao konyruok. pia wanaona ni kama yeye ndiye ameleta suluhisho. Yani nyar joka jojela orado gi dala joka jojela. Binti wa jela amekutana na boma ya watu wa jela. Emomiyo abiro yalo jayaw jela. Nitahubiri yule anafungua jela. Wamosre yamo. Tutukane kwa, tusemane kwa gwanja. Koro jela ma thurwa ka Kwa hivyo jela hapa kwetu en jela mineno gi wang'. Ni jela inaonekana na macho. To lum jachien no kampen gi jela ma ok ne gi wang' jet maisha. Lum shetani ni kampeni na jela ambayo inaonekana na macho, ile jela ya maisha. Kendo jend Satan no Tena hilo jela ya shetani en rangene ok olos, rangene ok owang' gi chuma. Milango yake haijawekwa na chuma. Rangene okete geena. Milango yake imewekwa geena. To en emomiyo wayalo Yesu kawuono godhiambo. Ndio maana tunahubiri Yesu leo jioni. Jolweny onu piny matek kabisa. Wenye vita kanyageni nchi kabisa. Kendo adwa ni jotich Nyasaye mobedo piny oa malo. Nataka wale watumishi wa Mungu walioketi wainuke juu. Mondo chore machiegni. Ili waje karibu. Nikech, ochung' achung'a gi kanyo. Wasimame na hapo tu. Ema ni jolweny mobedo piny oa malo. Walioketi wana vita wainuke juu. Nikech awinjo ka wadhi oreya moro. Bana nahisi tunaenda katika kiwango kingine. Kendo injili masin, dichuo injili biro ywa gimoro. Tena injili ni mashini, injili itachukua kitu. Kendo chiro ni ok chak bed kaka ochalo ni. Tena ili soko litabaki jinsi lilivyo. Nikech injili jalok hali. Maana injili inabadilisha hali. Ting' lweti mar Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu Nazareti. Wagwedho chiro ni. Tunabariki ili soko. Mondo chiro ni okel millionaires olok ohala. Ile soko hili ulete millionaires wabadilisha hii hali. We ayal Yesu jagol ji e jela. Wacha nihubiri Yesu kwa watu kwa gereza. Nikech jela ma thurwa karach. Maana gereza hivyo maya hapa kwetu ni mbaya. Yani jela ma jachien no campaign go ne nyathi dhano. Ile jela ambayo shetani ile campaign na watu wanadamu. En jela malit. Ni jela lenye uchungu. Wan kod nyar wigi ma jaber to rwake jela. Tuko na binti mrembo ameingizwa kwa jela. Jowadwa jend Satan lit. Wenzangu, jela ya shetani ni uchungu. Jend Satan lit. Jela ya shetani ni uchungu. Wan kod nyar wigi ma jaber e chiro ne. Tuko na binti ambaye ni mrembo katika boma hili. Orwake jela ma wich kuot nokawo mosoyo okapu. Amewekwa kwa jela mpaka hivyo akachukua akaingiza kwa kikapu. Dhakono kata nyakono. Binti huyo ama mama huyo iluongo ne olit chamo gimogoyo uwi. Anaitwa tayari anakula kile ambacho limepiga tanduru. En kata omako ja apiko. Yeye akishika hata mtu wa pikipiki. To chamo ja apiko ma wuon apiko uso apiko. Anakula mwenye pikipiki mpaka mwenye pikipiki auze pikipiki yake. Nikech iluonge ni olit chamo gimogoyo uwi. Anaitwa tayari anakula kile ambacho limepiga mayowe. En onyalo cha, onyalo mako nyaka ng'ama nyocha ogero pilot. Anaweza shika mpaka yule ambaye alijenga plot. Ochamo ma us pilot. Anakula mpaka auze plot. Nikech nokawo wich kuot mosoyo ofuko. Maana alichukua hivyo akaweka mfukoni. Orwake jela. Ameingizwa kwa jela. Omiyo wang'e tek onge gimodewo. Hakuna matukavu, hakuna kila manajali. Emomiyo wabiro yalo Yesu mako yawo jela. Tutabiria Yesu mpaka kufungua jela. Wabiro yawo ratego mako yawo jela tiwuok oko. Tutabiria Yesu mpaka kufungua jela unatoka nje. Injili kiyalo to chwo mang'eny gi wang'. Injili kuhubiri wanaume wengi wanakasirika. Jowadwa jolweny onu piny. Wenzangu wenye vita kanyageni chini. Injili ok nobiro mondo omor nyathi dhano. Injili haikuja ili ifurahishe mwanadamu. Injili emomiyo ng'ad ng'ut Johana. Injili imefanya Yohana akakatwa kichwa lake. Injili emomiyo oneg Paulo gi Sila. Injili ikafanya Paulo na Sila wakauliwa. Injili omiyo yawuoyi noling' e mo maliet. Ikafanya wanaume wakawekwa kwenye mafuta kali. Ere kaka injili dwang' mor nyathi dhano? Jinsi gani injili itafurahisha mwanadamu? To injili nobiro chwanyo jachien. Na injili ilikuja kukwasha Satani. Wating'o lwete malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu mfalme. Mondo joma Satan omako dong' thuolo. Ili wale ambao wameshikwa na pepo wabaki huru. Nyocha wacho ni injili kiyalo to weche ariyo kende ma injili ni. Na nikasema injili kuna mambo mawili peke yake. Injili nyalo chwanyi kata nyalo gwedhi. Inaweza ikakukwaza ama injili inaweza ikakubariki. To ndiko wacho ni ng'ama wach Nyasaye ok chwany. Na andiko nasema yule neno la Mungu alimkwazi. Ng'ano jaawe. Huyo ni mwenye heri. Aya, e jela. Oh, gereza. Jela lit ma jachien orwako e nyithind ji. Jela ni uchungu ambayo pepo ameingiza wana wa damu. Apako Yesu jaber. Na msifu Yesu. Jela ma jachien orwako e chwo gi mon. Jela ambayo shetani imeingiza wake na waume. Wan kod chwo morwak e jela Olum. Tuko na waume ambao wameingizwa kwa jela Olum. Chwo manorwak e jela. Waume ambao wamewaingiza kwa jela. Eh, Apako Yesu. Na msifu Yesu. En dichuo ma kata ka en e chiro ka. Ni mume hata kama ako hapa sokoni. En tichne chung' chung' e chung' e dho duka molor kaka mae. Kazi yake ni simama kwa duka ambayo imefungwa kama hii. Nikech en dichuo maduong' to orwake e jela. Manake ni mwanaume mkubwa lakini amewekwa kwa gereza. Kendo inyalo rwake e jela kata olielo tike. Tena naweza wekwa ndani hata kama ananyoa ndevu. En tichne chung' e dho duka machalo kama. Kazi yake ni kusimama kwa duka kama hii. Gichung' kata kanyo ka jawuoyo adek. Anasimama hapo hata kama wakiwa watatu. To gigajo tiendgi kama ka gimako reru mar dho duka molorono. Na wanaweka miguu hivi wakishika juu ya duka ambayo imefungwa. Tichgi en kowo mon makadho gi wang'gi. Kazi yao ni kuangalia wanawake wanaopita wanatupa macho. Koneno dhako matiende tindo to kowo gi wang'e nyaka lal. Akiona aliye na mguu midogo anamwangalia hadi apotee. Kochako neno mogwande dongo mano bo kowo gi wang'e nyaka lal. Akiona mwenye ako na miguu kubwa pia anaangalia mpaka apotee. Kendo iyudo ka jaduong' maduong' pako dhako ni ne dhiang' makadho no. Unasikia wanasema ona huyu ng'ombe mwenye anapita. Onyiso wadgi ni be neno nyaroya. Anaambia mwenzake umeona huyu ndama. Abiro yalo Yesu nyarombo. Nitahubiri Yesu mwana kondoo. Wacho ni be neno nyaroya. Asema umeona kondoo. Mine ka jaduong' pakore. Uone mzee anajisifu. Los mak gini maber injili me yalo ni biro chwanyo jachien nyaka media. Losika hivi vizuri kwa sababu itakosa hata media. Apako Yesu nyarombo. Namsifu Yesu mwana kondoo. Ineno ka jaduong' pakore. Unaona mzee anajisifu. Jaduong' wacho ni nafunja mafupa kama bado meno iko. Mzee anasema navunja mifupa kama bado meno iko. Uluongo dhako ni dhiang'. Anaita mwanamke ng'ombe. Owada dhako kata en dhiang' kaka iluonge no. Mwanamke hata kama ni ng'ombe jinsi unamtaja. To nitie sama dhiang' okos kikun. Kuna wakati hawezi akakosa kitu. Abiro yalo jagol ji e jela. Nitamjibu yule anatoa watu wa gereza. Manyalo bidho dichuo maduong' man gi talanta. Anaweza lengesa mume ambaye aliye na kwake. Wating' lweto malo ne Yesu Ruoth. Mikono kwa Yesu. Jela rach na joka mama. Gereza ni mbaya wenzetu. Emomiyo injili ka wayalo to chwo igi wang'. Ndio maana tukihubiri injili wanaume wanakwazwa. Kendo chuny chwo kethore. Na tena wanajaribu kabisa nafsi. Kechiro kama eminwang'e dichuo manonyuolo nyathi, onyuolo nyathi gi mon ang'wen. Manake huko soko unapata mume amezaa watoto na wake wanne. To nyithinde monyuolo go onge mong'eyo kaka chiemo kata achiel. Na hao watoto hakuna hata mmoja anajua jinsi anavyokula. Ni be ka wuotho e chiro to wuotho ka gar. Na akitembea kwa soko unaona ni kana kwamba anajibeba. Lewe bith ong'e wach, ng'ado wach ka wembe mar panda mang'ado unya. Ulimi ni kali, anakata maneno kama wembe wa panda. Ne chwo moko to onego chwak mana nyoyo. Wanaume wengine stahili pikwe tu githeri. Mondo muodi e liel ji wigi owilgo. Ila weza wakakuliwa pale kwa matanga watu wasahau. Apako Yesu jaber. Na msifu Yesu mungwana. Apako Yesu jaber. Na msifu Yesu. Kech mano jela jolweny. Manake huu ni gereza wenzetu. Jela momako thurwa litna. Gereza mimi si kwetu ni kubaya. Jela okia kata imadho bia. Jela haijui hata kama unatumia bia. Kech ka wayalo to jomoko neno ni gin gi riek. Manake tunapohubiri wengine wanaona wao ni werevu. Ni en omadho kong'o ma beche tek. Manake yeye anasema nakunywa pombe ya bei kali. Teminwang'o dichuo ma jachien orwake jela. Na unapata mume ambaye ameingizwa kwenye gereza. Jela omiyo ochalo dher Borana. Gereza ni amemaliza kama ng'ombe ya Borana. Chwo wetene nyiedhe to mon be nyiedhe. Wenzake wanamkamua, wanawake pia wanamkamua. Kodonje bato owacho ni miujo go kong'o te. Akiingia kwa mama anasema upatie pombe wote. Kawuono wachomo Desemba. Leo tunaelekea Desemba. Wan kod chwo ma pesa gi biro rume ba. Tuko na waume pesa zao zitaisha kwa mama. Kiyalo injili to gidwa kelo mwandu gi ne injili. Tukihubiri injili wataka kuleta mali kwa injili. Back bato kodonjo to chwo wetene nyiedhe. Na akiingia kwa baa anakamuliwa na waume wenzao. Kodonjo to siko me jogo kong'o. Akiingia na wamewapatia hao pombe. Kendo ndalo ma yawuoyi chame no. Na tena wakati anakolwa hivyo. Inyalo ng'ise kata ni wang' ni dhi bedo mibunge. Anaweza akadanganywa kwamba utakuwa mbunge. Yawuoyi nyise ni waneno kisedhi. Wanaume wanaambia tunaona umetosha unaenda. Gini wang' ni waneno kikawo. Naona hii kitu unachukua. Omera nyaka ng'ato wuok e jela. Oh, lazima mtu atoke kwa jela. Musaure yamo joma ni kocha ka. Mnisalimie kwa hao watu walio huko. Mine na man kocha ka musauru kama. Wamama walio pale mnisalimie hivi. Apako Yesu nyarombo. Nasifu Yesu mwana kondoo. Awacho ni injili moyalo ok bi moro ji te. Nasema injili tunaohubiri wengine watakwaswa. Tunateswa. To injili ber nikech injili ne ok obiro moro ji. Na injili inapendeza, manake hukukuja hukupendeza, Injili ne obiro chwanyo jachien. Ilikuja ili ikwaze watu. Ai jela yaye. Ah, gereza, Jela rachna. Gereza ni mbaya. Wan kod jela mar nyiego. Tuko na gereza ya wivu Ma nyaka ng'ama ok wach ni rach ni to gimosetimo ni be onge. Ambaye hata kama uruhusiwa uko wenu na ukupendezi na kuna kenye amekufanya. Jela mar mirima mar ich lit. Gereza ya hasira yenye nyumba mbaya. Jela ma kineno ka nyathi wadu riembo mitoka. Ukiona mtoto wa mwenzio anaendesha gari, Tisiko mane mitoka mabati mago biro rumo. Kila mara unasema kwamba hata gari itakuja kuisha. Iwuotho ka ilit ka ikwar. Unatembea ukiwa na wivu, ukiwa na wivu tele. Ng'ama kothe rach mok dwar gir wadgi. Wewe ni mtu mbaya, upendi kitu cha mwenzio. Ma kata ka wadu oyawo duka. Hata kama mwenzio amefungua duka, Tiyie wuoyo gi jambasi mondo ovamie dukano. Watafuna jambazi akuje kuvamia duka hilo. Mano jela mar chuny marach. Hiyo ni gereza ya wivu mbaya. Temo mi wayalo Yesu nyarombo. Ndio maana tunahubiri Yesu mwana wa kondoo. Kimor gi gir wadu. Ukifurahia kitu cha mwenzio, Eka in be Nyasaye nyaka bed mamor gi gimitimo. Hata wewe Mungu atafurahia unachotenda. Ting lweti malo ne Yesu nyarombo. Mikono kwa Yesu. Kimor gi gir wadu kaka ibe polo nyaka bed mamor gi gimitimo. Ukifurahia cha mwenzio hata mbingu utafurahia na ukufanya. Nyayalo nyoro joka mama. Nikahubiri jana wenzetu. Emomiyo nyawacho na biro lamo nyaka ne jo apiko mane chirone. Ndio maana nasema nitaombea hata watu wa pikipiki pale. Nikech wan gi jela minyalo rwake kijana. Maana kuna jela kijana aweza akaingizwa. Joka ma wewa yal Yesu kapod piny ber. Wenzetu waje tuhubiri Yesu kama kuna nafasi. Wadakie ndalo marach. Tunaishi kwenye siku mbaya. Kefa nyakwar Koga. Kefa mjukuu wa Koga. Kawuono ng'ato puonjo nyathi nyaka university. Leo mtu anasomesha mtoto hadi university. Ne wang'eyo ni nyathi kodhi university. Tulijua ukienda huko chuo kikuu to dhi omo rieko. Anaenda kuleta maarifa. Ne wang'e ni kama kama kanya ng'ato gike to university. Tulijua mtu akifika kule chuo kikuu to dhi omo rieko. Ameenda kuleta hekima. Kawuono nyathi gike university. Leo mtu anafika chuo kikuu to kar mondo duogo rieko to duogo kofuwo. Badala ya kuja na maarifa anakuja akiwa mjinga. Inwang'o kijana mosomo man gi degree. Unapata kijana ambaye amesoma ako na shahada. Kar mondo kend dhako okel ne wuon. Baada ya aoe mke mletee baba yake. To biro gi dichuo wadgi ni e chiege. Anakuja na mume mwenzake ndio mumewe. Wayalo ndalo marach. Tunahubiri wakati mbaya. Kawuono piny Amerka. Leo kule Marekani. Dichuo gi dichuo wadgi kendore. Mume na mume wanaoana. Mano be wuodi ma nyipuonjo nyaka university. Huyo pia ni kijana ulisomesha hadi chuo kikuu. Omera nyithindo inyalo morgo mana ka Yesu nie dala. Utafurahia watoto kama Yesu yuko kwa boma. Kawuono jela rach na joka mama. Leo Uingereza ni mbaya wenzetu. Jela okia nyaka mibunge. Jela hata juu hata mbunge. Jela okia nyaka MCA. Jela juu hata MCA. Na aneno thurwa. Nikaona kwetu. Ka MCA mane kom. Kama MCA anayefanya. Jela odonje dalane. Jela ikamwingilia kwake. Omako wuode achiel mopuonjo engineer. Akasema kijana wake ambaye amemfundisha engineer. Nyathi owe mondo kik bed engineer. Ameacha sikuwa engineer. Olokore jakuo manego jo apiko. Hakuwa mwizi wa kuua watu wa pikipiki. Obiro e bes to wuondo jo apiko to gidhi ginege e nia. Anakuja bes anafundisha wao watu wanaenda kuwaua. Mano wuod jatelo, wuod japesa. Huyu mtoto wa kiongozi, kiongozi wa mwenye pesa. Sama yawuoyi nofwenyo ni ni monego jo apiko. Wakati aligunduliwa na wa pikipiki. Nomake e hotel. Akashikwa kwa hoteli. Nokete ndara bath daraja. Akawekwa kando ya daraja. Notwe kuome tile gi petrol. Akawekewa tile la petroli. Sama wuon gi ma jatelo nobiro. Wakati baba yake alipofika, ogo wang'e kuom wuode kato katot ni e petrol. Akaona kijana yake anachomeka kwa petroli. Owacho ni wuode ma injinia okuodo wiye. Akasema kijana yake injinia amemwaibisha. Mano jela modonjo dala joma riek. Hiyo ni gereza ambayo imeingilia watu wa maarifa. Jela okia kata chielo dala gi sing'enge. Jela juu hata kama umezingira boma na sing'enge. Jopolo we wayal Yesu nyarombo. Wacha tuhubiri Yesu mwana kondoo. Wan gi jela mokia pesa ni ka Yesu onge. Tuko na gereza ambayo hajui pesa kama kuna Yesu. Wabiro yalo wechegi. Utahubiri maneno haya. Wabiro yalo wechegi. Utahubiri maneno haya. Injili keyalo. Injili kama inahubiriwa. Ere ng'ama lo magowa ka gisomo. Nani anashinda magowa hapa na masomo? Ere ng'ama lo magowa. Nani anashinda magowa? Dichuo mogo buk mobedo gi rais e mesa. Mume ambaye alisoma kitabu akana rais kwa mesa. Jal mobedo minister. Aliyekuwa minister. Motieko minister mochako ndike e university. Akamaliza kuwa waziri akaandikwa kwa university. Modhi puonjo nyithindo kaka timo surgery. Anaenda kumfundisha watoto jinsi ya kufanya upasuaji. Odhi puonjo ji kaka iyang'o dhano tichiero. Anafundisha jinsi watu wanafanywa operesheni. To sama jela mar cardiac arrest. Wakati jela ya cardiac limefikia. Jochiende mag adundo mapodho. Mapepo yanogisa na kuanguka chini. Nodonjo ka ng'ama riek ka guok ok wiye. Akaingia kwa mtu wa maarifa pasipo kumfikia. Cardiac arrest odonjo kama ka polis ok onene. Ugonjwa ukamwingilia, polisi hawajamwangalia. Moting'o magowa mogo piny. Akabeba magowa akamwangusha chini. Magowa nogore piny didek nyim daktache. Magowa akaanguka mara tatu mbele ya daktari. Sama magowa thono, Wakati anakufa, to wadgi mabe nodhi Amerka ndugu omokwando. yake aliyeenda Amerika pale Be tho onego Amerka. anakuwa pale Marekani. E wik achiel jodala achiel iko jomosomo ariyo. Wiki moja unazika wasomi wawili. Emomiyo nayalo niya, Ndio maana nilihubiri ya kwamba kapod ngima ineno, kama bado unaona, to muony sunga ni te. naweza kuyataliza yote. Ingima nikech Yesu. Unaishi kwa sababu ya Yesu. Hey! Hey. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amen. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amen. Ting'na lweti malo kama. Inua mikono yako hivi. Wachni nyalore. Ha. Joinjili, joinjili Nyasaye ogwedho kuom Watu wa chukona. Injili barikiwa kukufika. Joinjili chorene uma chini ka Kujeni joinjili. karibu, karibu, karibu. Maka joinjili. Wale ni watu wa Injili. Chore uma chini ka. Kujeni karibu. Buchung buta kama nayud teko. Kujeni hapa nipate nguvu. Duong' odog ne simba. Haleluya. Wapame ne joinjili ka. Piga makofi wanapokuja. Ah! Injili biro ywak ka te puta machien. Injili itawekwa kama mwigo punda wa nyuma. Kendo jochiende te mag chungni olewo. Ambapo wote wachungni wamekwama. Oh, rangage en machungni dong' nono. Lango la gena la chungni na baki bure. Kata ibed nyawana mokwamo. Hata ubao kuwe na wana ambaye amekwama. Jela okwamo gi nyawana e center. Jela imebaki na mwanamke kwa center. Eh? Jamani. Nyawana no, lweny ogolo nyawana e dala. Vita imepiga nyawana kwa boma. Ma nyawana odonjo e center gi nyare. Akakuja kwa center na binti yake. Ma nyare ne obochako nyuol e ode kanyo. Nawe pia amezaa pale kwa nyumba yake. Nyawana odak e single room gi nyakware. Amekaa kwa single room na mwana mjukuu wake. Abiro yalo joyaw yo. Nitahubiri kufungua njia. Kata yo olorore. Hata njia imefunguka. Manyuolo wacho ni wadwa neni. Watu wakasema tutamuona. Kapok anyuolo neno failure. Kabla mmoja kuanguka. Adwa ni gine Yesu. Akaona Yesu. Liba kopora katarabusa kalabakota ya kabasa. Wei. Ting'o te mano Yesu nyarombo. Inua mikono kwa Yesu mwana kondoo. Awinjo kata, awinjo ka mach nie denda. Nahisi moto kwa mwili wangu. Jolweny wang'a neno ka jomalaika wuotho e chokruok. Wanaona malaika wakitembea katika mkutano. Ibiro gony ng'ato kata jachien odagi. Atafungulia mtu kitani kakataa. Kata nyithindo mane nyuolo kudo wi. Hata watoto waliozaa wamekuaibisha. Apako Yesu. Bwana asifiwe. Ok ing'e ni wan gi jela. Unajua tuko na gereza. Momiyo dhako moro ywak. Fanya mwanamke mwingine analia. Nodhi katedo dala moro ka en gi nyathi moago dalagi. Alienda kuolewa na mtoto ambaye alitoka naye kwao. Nyathi moago dalagi to ngima. Alitoka kwao naye ni uhai. To monyuol gi ng'ane dalano. Anayezaliwa na yule mama katika boma ile. To jela odagi. Bwana gereza imekataa. Be ng'ato winjo gima wacho? Mtu amesikia kile nasema. Jolweny wan gi nyako modhi katedo gi nyathi. Tuko na wenye ameenda kuoleka na mtoto. Nyathi modhigo dalano to ngima. Yule ambaye ameenda naye kwapa ni uhai. To monyuol dalano. Aliyezaliwa pale. Kama otedo no onge. Pale alioza akaolewa kuna. Ayanyo romo nyathi dhako no to iyanyo nyaka gi nyathi manobiro. Watu sio peke na yule mtoto ambaye alikuja na yeye. Abiro yalo Nyasach Jeftha ja Gilead. Nitahubiri Mungu wa Jeftha wa Gilead. Makati iyanyi ni nyathi malaya. Hatukubiri mtoto wa malaya. Hey! Hey! Ing'aluti mar Yesu Ruoth. Ina mikono kwa Yesu mfalme. Kati iyanyi ni nyathi malaya. Hatukutizwa mtoto wa malaya. Kati iyanyi gi wuodi mane dhigo dalano. Ukisema mtoto ambaye ulikuja naye nyumbani. Nitie jalok historia. Kuna wale badilisha historia. Nitie jaywe pi wang'. Kuna wale wanafunga machozi. Kata obed jela mar tho ma dalau. Ikuwe ni kifo ya kwenu. En tho monego wagogni te. Kifo ambayo ile huwa wasichana wote. In midong' dalano kilendo kendo. Umebaki peke yako ukikaa hapo. Dala ulokore kaburini. Wakwenu imebaki kaburini. Wan kod mier moko ma kidonje to joma ni joma nie dalano onego omany Nyasaye. Kuna wale ambao ukiingia boma yao wanafaa kutafuta Mungu. Nikech en dala ma kidonje. Maana ni boma ambao ukiingia to iyudo ka pichni jomosomo gi joma ne tiyo nie korot te. Unapata wale ambao walisoma picha zake katika korot yote. Ng'ama okia wene joma ni korot go ngima. Wale ambao wanadhani kwamba wao wako hai. To ka koro ilero ni tero ni japesa ukimwi nonego. Wakieleza unapata mwenye pesa aliona ukimwi. Ja Kenya Ports Authority noyudo ajali. Wa KPA alipata ajali. Ja, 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 KIA noyudo notho e Wa dala. KIA alipata ajali kwa boma. Tho nang'o dalano te. Kifo imeramba boma yote. Abiro yalo nyarombo. Nitahubiri mwana kondoo. Abiro yalo jateko. Nitahubiri mwenye nguvu. Dhoodi jela oyaw godhiambo. Chombo la jela limefunguliwa jioni. Kata obed kijana manyuolo randi. Ndiwe kijana ambaye baba wamekataza. Ma ji owacho ni en ema dala odong' kode. Wakasema boma imebaki na yeye. Anyuola wacho ni ka dala duong' to dala nyaka dong' gi Wanasema ng'ato. kwamba boma ikiwa kubwa lazima ibaki na mtu. Dala odong' kode. Imebaki na yeye boma. Dala odong' kode. Imebaki na yeye. Nyasore gi changa emolokore chiege. Anakunywa bangi na pombe kila siku. Kijana mayanyo nyaka ka min. Kijana naye tusi paka mama yake. Ai, dhako ma janyuol moro nie chiro ni to litna. Yule mwenye alizaa kwa jiona na tana pesa. Olumo loko ohala. Anafanya biashara. To kodhi ode to wuode achiel manonego konye. Akienda pale bwana mmoja bali sio kumsaidia. Orome gi lweny dhako no wuotho gi pesa e thumbe. Ameliko na pesa katika fedha yake. Kech odak gi jakwe dala. Ameishi na mwizi kwa boma. To jakuo modago no to nochako nergi. Yule ambaye amezaa na alikaa pano yake. Abiro yalo ng'ama bade tek. Akahubiri mwenye kuna mkono chuma. Yesu bade tek. Yesu mkono chuma. Gimotamo kiboko maka chief. Iliyokataza kiboko ya chief. Wan gi kiboko moa e Kalwari. Kuna kiboko ya Kalwari. Wan gi kiboko moa e Golgotha. Kuna kiboko ya Golgotha. Ting' lweti malo Yesu nyalo komo. Inua mikono Yesu kwa juu hivyo. Nyakwar Koga winjo Nyasachwa. Nahisi Mungu wetu mtu wa Koga. Awinjo jalos nying ji. Nahisi yule ambaye anatengeneza jina ya watu. Injili momiwa tuere gi Nyakwar Koga. Injili imefanya tukakula na watu kwa Koga. Asewacho ni Nyakwar Koga ni. Nimesema huyu mjukuu wa Koga. Ah, Yesu ber na joka mama. Yesu ni mzuri kwangu wenzangu. Joma ok dwar injili owe aweya. Waliotaka injili waache tu. Wan wan gi neno mar gima wanyalo timo kuom Tuko na injili. ushuhuda ambao tunaweza kwa injili. Nyakwar Koga mineno bedo piny kani. Mjukuu kama mama ikapo chini hapa. Wuon noriembo kapod othin. Babake alimkimbiza akiwa mtoto. Mame wuon gi onyiso min gi ni wandalo ok nyuol e puk. Mamake akaambiwa kwamba kwao hawazai kilema. Kuma ne min Koga chom gi Koga otamore. Pale ambapo angelekewa mama Koga amekataliwa. Ma Koga odhi dak gi kwar gi jaduong' moti. Koga kaenda kuishi na babu yake mzee mzee. Anyuola yanyo min gi nolewo gi puk. Wana wana mtusi baadaye kwamba amekwama na kilema. Abiro wuoyo kuom jaom jachien. Nitahubiri kwa yule ambaye analeta watu nyuma. Kawuono injili omiyo Nyakwar Koga idho ndege. Leo injili imefanya mtu wa Koga anapanda ndege. Kawuono injili omiyo Nyakwar Koga kendo nyako modhi sikul. Fanya kawa binti alienda shule. Kawuono Rang'ol iluongo ni wuon nyithindo. Leo mwenye ameitwa mama watoto. Kawuono Rang'ol ng'iewo lowo magere dalane. Leo kilema amemtoa boma akaishi kwake. Abiro yalo ng'ama olony. Nitahubiri aliyeshinda umati. Hey! Abiro yalo ng'ama olony wala. Nitahubiri aliyeshinda boma. In ka ok idwar injili waweya. Kwa hutaki injili wacha tu. Ing'iyo gi chandruok ma dalau. Umezoea shida ya kwenu. Ing'iyo ga yany ma dalau. Umezoea matusi ya kwenu. Ibiro tho kiyanyi ka nyaka karang'o? Utakufa ukikora hapa mpaka lini? E paw ni ng'ato nyalo wacho ne enough is enough. Atasema imetosha, imetosha. Oseyanya moromo. Nimetusiwa ya kutosha. Osekweda moromo. Nimekataliwa ya kutosha. Yesu nitie. Yesu yuko. Anyuola ema wacho ni ok inyal. Wando wanasema huwezi. Yesu wacho ni nyalo. Yesu anasema unaweza. Injili osebiro. Injili imekuja. Umo muga weya weya. Wachana tuna yeye. Mabe wuod dhako. Huyu ni mama mtoto wa mke. Hey, mabe wuod dhako. Huyu ni mtoto wa mke. Ma dhako ting'e iye dweche 9. Mama na mke amebeba miezi 9. Ne. Huyu hapa. Dhako ting'e dweche 9. Mwanamke akabeba miezi 9. To jochiende mag lew. Na pepo za upweke. Haleluya. Dak jaji ne injili, injili nobiro ne ji belagi. Injili ilikuja mtu kama hawa. Injili rwako ji wuoche. Injili valisha watu mavazi. Injili rwako ji suti. Injili valisha watu suti. Injili pedho mesa. Injili weza mesa. Haleluya. Injili timo gik madongo. Injili utenda makubwa. Injili nigi lwete joka mama. Injili una mkono wapendwa. Ng'ato dog dalagi. Mtu arejee nyumbani. Ywa dala uchungo kanyo. Alete boma yake mkononi. Sababu gimomiyo ne gidwaro Nyasaye. Utaona sababu kiini cha kutaka Bwana. Bishop wan gi dhako molewo gi nyithinde manyiri e lwete. Askofu kuna wakike wamebaki na watoto wao kwao. Olewo gi nyithinde manyiri e lwete. Amebaki na mkononi. Iyanye tiyanyo nyaka wagogi. Anawatusi na watoto wao. Abiro yalo Yesu jalok nam. Nitahubiri Yesu, Yesu. Isaya wacho ni Roho mar Jehova. Biblia inasema Isaya unasema Roho Bwana ni kuoma. Yuko juu yangu. Roho ni kuoma. Roho yangu. Roho matieko kong'o. Roho wa kumaliza pombe. Yesu oidho go Golgotha. Yesu amepanda Golgotha. Roho matieko ayany. Yeye Roho wa kumaliza tusi. Oidho go Golgotha. Amepanda na Golgotha. Ting'na lweti malo ne Yesu Ruoth. Haleluya, haleluya. Ibiro nyalore godhiambo joka mama. Itawezekana jioni wapendwa. Kata obed ng'at achiel. Hata kama ni moja. Obiro wacho ne golo od minwa oko. Atasema natoa kwetu nje. Agolo dalawa oko. Naremla boma yetu wapendwa. Paw ni minyalo chunge tho ma dalau. Uwanja huu ndio usimamishwa kifo kwenu. Miwacho ni tho ma dalawa oromo. Useme kifo ya kwenu imetosha. Nikech awinjo ng'ama odhi e Golgotha Kalvari. Sababu naisha alienda Golgotha Kalvari. Atego wuod Jehova Simba ja Kalvari. Mwenye nguvu wa Golgotha Simba wa Kalvari. Sama ne gimako sana ma gitere musalaba. Wakati wameshika usana wamepeleka Golgotha. Ma chieng' oringo odhiambo. Ujua ikakimbia na jioni. Maratego chunye owuok e Golgotha. Mwenye nguvu moyo wake ikatoka Golgotha. Olumu wang'a neno jamalaika. Mola wangu naona malaika Osewuotho chirone. Ametembea ulimwengu huu. Sama chuny Yesu nowuok e musalaba. Wakati moyo wa Yesu umetoka msalabani, Ma chunye odhi e liel. Moyo wake ikaenda kaburini. Odiochieng' mokwongo Yesu ni e liel. Siku ya kwanza Yesu ako kaburini, Okedo gi tho manonego Magoha. Akapigana kivileo Magoha, Okedo gi tho manonego Mandela. Akakipigana kivileo Mandela, Okedo gi ayany moduoko dala uchien. Akapigana na madhiki lewa kwenu. Odiochieng' mar ariyo. Siku ya pili Okedo gi kansa. Akapigana kansa. Odiochieng' mar ariyo. Siku ya pili Okedo gi neko. Anapigana na uchawi. Odiochieng' mar adek. Siku ya tatu Odiochiende ogo bura. Pepo akapiga hukumu. Owacho ni ng'ama odonjo kani kalagala. Wakasema aliyeingia ni mbaya, Ng'ama odonjo kani ruedhowa. Aliyeingia ni mbaya. Jochiende mag tho. Pepo za kifo Ne paro ni gibiro muonyo Yesu. Wamefikiri atameza Yesu Kaka ne gimuonyo jomago. Wakati walimeza wengine. Oluw gimomiyo wayale. Uluw sababu tunahubiri. Nyakwar koka gimomiyo wayale. Chukua koka sababu tunahubiri. Godon gimomiyo wayalo Yesu. Sababu tunahubiri. Onge ng'ama osedhi e liel. Hakuna aliyeenda kaburini Oduogo ka ngima. Akarudi kama ni mzima. Odongo mago ma joka wang'o. Watu wa kama gambo Pok oduogo ni e liel. Hajarejea pale. Ubeto ma jakano. Ubeto wa Kano. Pok oa e liel. Hajarejea. Mandela South Africa. Mandela. Pok oa e liel. Hajarejea. Jaramogi wuod Aloko. Jaramogi. Pok oa e liel. Hajarejea. Kibaki wuod Othaya. Kibaki. Pok oa e liel. Hajarejea. Ayalo ng'ato achiel. Yesu. Ayalo ng'ato achiel. Yesu. Ayalo ng'ato achiel. Nahubiri moja. Sirikal en kende mowuok e liel. Serikali ni moja peke yake. Alan ng'ato achiel kende mowuok e liel. Alan moja aliyetoka kaburini. Nothulo lwanda ma lwanda oyawore. Akaweka mwamba ikafunguka. Salome manyar ma Salome. Salome binti wao. Kod Miri Mairi nyamar nyar Magdala. Magdalena Mary yao. Ne gimondo e liel kogwen. Wakarauka pale matangani. Gidhi kod chwo moko. Wakaenda na wanaume fulani. Olum ne gigo wang' gi bur. Olumu akatazama kaburini. Giyudo kitamba mane Yesu orwako e wiye. Kaona kitamba Yesu alivaa kwa kichwa. Kod kanzu mane Yesu otweyo Na nungone. kanzu aliyeweka kiunoni. Gineno ka ni e liel. Wakaona iko pale kaburini. Mon go ywak nyiso askeche niya. Wamama wanalia kuchungwa na mambo ya askari. Ni utero ruodhwa kanye. Tulipeleka mfalme wetu wapi? Momiyo wabiro ibanye to ok wayude. Sababu tumemtafuta tumemkosa. Kipo ka malaika omore. Punde wameona malaika amekuja. Morwako lewni marochere. Alivalishwa nyema pepepe. Penjo ni Salome. Wakamuuliza Salome, Umanyo ng'a kogwen? Unatafuta nani asubuhi? Iwacho ni ok wamany Raila. Unasema tutafute Raila. Ok wamany Jouda. Hatutafute watu wa UDA. Ok wamany Mejumbe. Hatutafute wajumbe. Ok wamany gavana. Hatutafute gavana. Wamanyo Yesu. Unatafuta Yesu. Wanyocho Uguro. Aliyemsulubisha. Musalaba. Msalabani. Ne wabiro mondo wanene. Tulikuja tumuone. Mondo wawiche gi mo. Tusikie tumweke na mafuta. Mon go ne paro ni gibiro yudo Yesu Wamama motho. wakafikiri watapata Yesu aliyekufa. Ne giparo ni gibiro rado gi Yesu motho. Wakafikiri watapata Yesu aliyekufa. Ne giparo ni gibiro yudo Yesu madung'. Watafikiri watapata Yesu ananuka. Jamalaika wacho ni Yesu mumanyono. Malaika wakasema yeye mnamtafuta. Olumu wang'a neno simba. Oh, moyo wangu umeona simba. Wang'a neno jatend lweny. Moyo wangu naona mkuu wa vita. Wang'a neno ng'ama nomako Moyo lwete. wangu namuona aliyeshinda vita. Ndiko wacho ni malaika wacho. Biblia inasema malaika anasema Yesu mubiro manyo. Yesu mliyekuja kutafuta Onge liel. yuko matangani. Kaburini odong' nono. Kaburini imebaki wazi. Osechier wuok e piny joma otho. Amefufuka, ametoka kwa wafu. Ayalo ng'a? Nahubiri nani? Alfa gi Omega. Alfa na Omega. Ayalo ng'a? Nahubiri nani jioni? Chako kendo giko. Mwanzo na mwisho. Ayalo ng'a? Nahubiri nani? Jabura maono. Wakuu wa ukweli. Ayalo ng'a? Nahubiri nani? Teko Jehova. Nguvu wa Jehova. Ayalo ng'a? Nahubiri nani? Emmanuel. Emmanuel. Ayalo ng'a? Nahubiri nani? Jachak. Waponyaji. Ayalo ng'a? Nahubiri nani? Jagony. Wa kukomboa. Ting' lweti malo ne Yesu. Irapata. Lekadaraka baba. Glory to the Lord. Lekanayaba. Come on. Lekedere. Patelia. Lekedere. Holy Ghost. Yesu berna. Yesu ni mzima. Yesu berna. Wema kwangu Yesu. Oyoko dine onge Yesu dabedo wendo ng'a. Oyoko kama singelikuwa Yesu mingekuwa nani? Piny nojwang'a e anyuonda. Nilibaki upweke ukoni. Chi notama ni ok anyon sikul. Pepo wakakataa sikanyagi shule. An onego bed ni koro ating'o ne mon misigo e chiro. Mimi nilikuwa ni wa mama mzigo sokoni. Soradogo. Sijaiona Yesu aliyewacha upweke. Ma Yesu oyude kama noyude. Aliyepatwa na Yesu alikokuwa. Yesu komako lweti nyaka Yesu owuondi. kama ameshika mkono lazima akutoe. Aya e odhiambo. Oh, ayaye na jioni. Inyalo yomba yany mar anyuola. Unaweza toka kwa matusi ya boma. Bishop anyuola mor ka nyathi joka ng'ato rach. Askofu wa ukoo ni vyema kama watoto wameenda kombo. Anyuola mor kinyuolo nyathi mariek to lokore jandurme. Ukoo wanafurahi kama umezaa mtoto hakuna. Anyuola mor ka chuli lokore jakong'o magoyi. Ukoo wanafurahi kama mumeo amepatikana kunywa. Anyuola mor kialie barasa. Ukoo wanafurahi kama umekwama. Anyuola mor ka ot manyocha igero mayi gi jolon. Ukoo wamefurahi kama nyumba yake imenyakuliwa na watu wa loan. Ng'ama oloko gohala mor kohandi opodho. Yule mnafanya na biashara ameona imekwama. Ai wayalo Yesu rafiki njema. Wacha nihubiri Yesu osiep maber. Awayalo rafiki wa karibu. Wacha nihubiri osiep malong'o. Ayalo jabiro ka ji oringo. Hubiri wakukuje kama watu wametoroka. Osiep Maritha, osiep Maritha. Rafiki wa Maritha wa Lazaro. Osiep Maria, osiep Lazaro. Rafiki la Mazika na Marazaro. Odonjo ka ywak ni dala gi Lazaro. Ameingia kama watu wanalia pale machozi. Odonjo ka nyuolo golo black book. Ameingia, ameingia kama watu wametoa black book. Odonjo ka nyuolo ng'ong'o ne Maritha gi Maria. Ameingia kama Marika amebaki. Nitie sama nyuola nyalo ng'ong'oni. Na wakati wa ukoo wanaweza kucheka. Midong kidiany gi chwori. Wakutia kubaki mikononi. Yesu odonjo ka nyuola yenyo. Yesu ameingia kama ukoo wanacheka. Odonjo ka Lazaro sitiko ndalo ang'wen e lowo. Ameingia kama Lazaro amemiega masiku minne. Kata okethore ma ok nyal losore. Ameribika bila kuharibika. Wan gi Yesu fundi. Tuna Yesu fundi. Jalos gik mosewuore. Atengeneze zilichoharibika. Jal ma kipimo ne siri. Yakata mpe siri zako. Yesu ng'ama kigogo mbaka gi. Yesu kama mpiga nao gumzo. Kibiwinjo ka jirani madho go soda to duka. Hata kama jirani anapiga na hadithi kwa soda. Jirani kitimo ne nindo odi. Jirani ukimhadithia stori za kwako. Chieng' ma wacho maki kode to gima ne timone ne mokwongo yanyigo. Siku kitawashika hata kutusi nazo. Ayalo osiep joma ae. Na habari rafiki wa upweke. Odonjo ka weche okethore. Ameingia kama neno ni magumu. Openjo ni Lazaro kano kanye. Akasema Lazaro umeweka wapi? Jal ma kodonjo odi. Aliingia kwa boma wako. Ochomo kuma problem odake. Akaingia pale problem ziko. Owacho ni Lazaro ni e lela. Akamwambia Lazaro matangani. Osetop odung'. Ameinuka, ameinuka fe. Nitie sama ji nyalo ng'ado ni bura. Kuna watu wanaweza kukataa hukumu. Magiwacho ni min ng'ane ok oromo gi gero od gorofa. Waseme mama fulani hastahili. Magiwacho ni min ng'ane ok oromo gi kawo loan. Waseme mama fulani hastahili kuchukua loni. Magiwacho ni min ng'ane ok oromo gi puonjo nyithindo. Waseme mama fulani hastahili kufunza watoto. Yesu nyalo ketho protocol. Yesu ataharibu protocol. Onyalo yiecho boundary. Anaweza rarua. Kama ne ok oket ni ok ikadho no. Pale uliweka uweze peta. Awinjo nyundo wuod Jehova. Nasikia nyundo wa Bwana. Yesu biro wuoyo. Yesu ataharibu. Haleluya. Ting'a lweti malo ne Yesu Ruoth. Na mkono wako kwa Yesu. Yesu osemulo mon go. Amewaguza wamama wao. Tego osemulo mon go. Amewaguza wamama wao. Kama noket ni ok ikadho ne ikadho. Ulikowekwa upite utapita. Boundary manoket no ikadho. Boundary uliowekwa utapita. Kama noket ni ok ikadho gi nyithindo ne ikadho. Pale uliwekwa utapita na watoto utapita. Kama noket ni ok ichopo ne ichopo. Utawekwa ufike utafika. Kawuono wayanyo romo. Leo watu wamechoshwa na matusi. Kawuono wich kuot oromo. Watu wametoka na mama madharau. Jochiro ting'o lwetu malo ne Yesu. Watu wa sokoni, bebeni mkono kwa Bwana. Kama ichung'e no ai kanyo. Popote usimae, toka pale. Nyathi wachuri ka wadwa lamo kanyakla. Njoo haraka, njoo haraka. Nyasaye ni dwa kadho kodi higa. Mungu atapita na wewe miaka. Kik idong' kanyo joma nie konago. Usibaki pale walioko kwa kona. Bi walami kodi Nyasaye ma jakadh kod ji. Njoo tuombe Mungu wa kupita na watu. Dwe mar Desemba ni en dwe marach. Hii miezi wa Desemba ni miezi mbaya. En dwe ma jachien dwaro misango mar remo. Miezi ambayo shetani anataka sacrifice ya damu. Ang'o bi mondo ibiro mondo ichiel odi gi remb Yesu? Sababu gani ukuje ulizingire boma na damu? Chwo mane dho duko ka au malo. Waliokuwa pale nyanyukeni juu. Dichuo mariek wang'e ng'iyo nyithinde gi dalane. Wewe mwerevu anatazama kwao na watoto. Jo apiko man kocha biuru walamu Nyasaye. Watu wa pikipiki njoeni tuombe Bwana. Muonyo sunga ni wuod mama. Meza Punguza maringo na maringo. Joma nitoke koni biuru koni. Wana pale njoeni haraka. Joma ni koni gi biuru koni jokamama. Walioko pande zake njoeni haraka. Joma nie dho duka aiuru kanyo. Wanako pale kujeni haraka. Awinjo jaketh protocol. Nasikia mwenye anaharibu protokoli. Awinjo jaketh mipango. Anaharibu mipango. Kata nukunyni bur mondo inyumrie. Kama walichimbia kiburini uingie. Wayalo Yesu jalok dhoot. Tunahubiri Yesu anayebadilisha machozi. Kata nyote odonjni e kot. Hata kama uliingiwa kwa koti. Iyalo kodi mondo mayi lo. Hukumu inaendelea unyakewe hadhi. Anyuola nogang' ni yath. Ukoo wakanyanyuka chini yako. Nitie Yesu jang'ad bura kare. Na Yesu katika wa ukweli. Kata in chi lieli mayi gima chuori Hata noweni. kama ni majane wanakunyang'anya mali yako. Nitie Yesu jaji mang'ongo. Na Yesu hukumu wa kweli. Kata ikwamo gi dala. Hata kama umebaki na boma. Wang'i oseng'iyo mondo idhi Buhemba Tanzania. Umesambazwa macho ukimbia Tanzania. Mondo idhi imany ajuoga. Utafute waganga. Ichiemo to pi wang'i ndong' e gimitedo. Unakula na unadondoka machozi. Ayalo jaduogo geno. Ninahubiri wa kuleta tumaini. Simba wuod Jehova. Simba mwana wa Bwana Osenyono yamo. ametembelea ulimwengu. Openjo ni Lazaro kano kanye. Anamuuliza Lazaro mweka wapi? Giwacho ni Lazaro osetho. Anasema ameoza. Gima nyuol oweyo. Wape wako wamewacha. Ema Yesu dwaro. Yesu anataka. Gima daktari oolgono. Pale daktari amechoka. Ema Yesu dwaro. Yesu anataka. Haleluya. Ayalo jaromo. Mwana kondoo Ayalo jateko. ana nguvu, Ayalo janyalo. ana uwezo. Kata ing'ol gi iyi. Hata kama uko na shida, Nitie Yesu wuon theatre. pepo kuna Yesu. Kata isedhi operation. Hata mwenda kombo, Inyuol didek gi pala. unazika unazana pala. Ayalo Yesu. Yesu Tego wuon Jehova. hata Yehova, Simba ja Kalvari. simba wa Kalvari, Chier mar jomotho. wawafu wawafu, Nyalo mar gik weza mosetho. wa kwamba Ayalo Yesu wuono. Yesu ono Ting' lweti malo ne Yesu. papatelia Chak wuoyo gi Nyasaye. patatatapata Chak wuoyo gi Nyasaye. poshatatelia. Chak wuoyo gi Nyasaye. Anza kunena na Mungu, Chak wuoyo gi Nyasaye. anza kunena na Mungu, Chak wuoyo gi Nyasaye. papa kunena Mungu. Chwo man toke kanyo riduru koni. Wanaume warudi huko, Riduru koni. rudini huko. Ayuru tok duka kanyo. Toke pale nyuma, Riduru koni joka mama. ukuje huku wanaume, We dok. wacha kurudi huko, Duguru koni. ukuje tu huku tafadhali, Duguru koni. urudi huku. Ere joma dwaro Yesu. Wapo wanaotaka Yesu, Madwaro neono. wanaotaka kuona miujiza. Gol wich kuot oko bi alamni. Toa aibu, kuja nikuombe, Bi alamni. kuja tuombe na wewe. IGB. Toka katikati ya watu ukuje, IGB. toka huko ukuje. Gima kudo wiyi mosema ikwe. Kinachokuaibisha imekunyang'anya amani. We ng'iyo jirandi. Wacha kuona jirani, Chiro ema ji oriwo. soko ni watu wamekuja wote. Pek ma dalani man ka chiendi ok riwo gi ng'ato. Ugumu wetu huwezi kuunganisha na mtu. Ere joma dwa nalamnegi. Watu wanataka tuwaombee. Kidwa nalamni bi. Ukitaka nikuombee, kuja, Bi mondo alam kodi. njoo tuombe na wewe. Nyasaye osewira mondo ayud duoko mar dalani. Mungu amenipata upake jibu ya kwenu. Nyathiwa bi abiya. Kuja tu mwenzetu, Bi mondo alamni Nyasaye. njoo nikuombee Mungu, Bi mondo alamni. njoo nikuombee. Gol wich kuot oko. Toa aibu, Pek ma dalani ok riwo gi anyuola. ugumu wa kwako badilisha na jamii. Yesu dwaro jomonyono wich kuot piny. Yesu anataka watu wote wamekanyaga aibu. Ndiko wacho ni ng'ama wiye okuot gi Yesu. Andiko nasema naye aibike na Yesu, Polo be wiye biro kuot kode. ataaibika na mbingu pia. Ae wich kuot bi abiya. Toa kwa aibu, njoo tu. Chokruok te ting' lweti malo ne Yesu. Mikono yote inua mikono kwa Yesu, Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. inua mikono kwa Yesu mfalme, Ting' lweti malo kama igoyo chongino. inua mikono tena magoti, Kama igoyo chongino. penye piga magoti, Wach ni Yesu kecha. sema Yesu ni rehemu, Kama igoyo chongino. penye umepiga magoti, Wach ni Yesu kecha. sema Yesu ni rehemu. Nyakwar koga praise and worship. Jukuu koga wanasifa na ibada, Alan donje ben. alaniingia kwenye chombo. Chokruok te ting' lwetgi malo. Kila mkuta, kila mtu inua mikono yako. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu mfalme, Adwa ni lam Nyasaye ne dala. omba Mungu kwa muji wako. Alan miaki. Jolweny wating'o lweto malo. Kila mtu inua mikono yako juu. Jolweny wawuoro kod Nyasaye. Tuongee na Mungu kila mtu. Jolweny lame Nyasaye kamichung'. Ambia tuombe Mungu popote tulipo. Adwa winjo sauti ka jolweny lemo. Nataka nisikie sauti kila mtu akiomba. Jolweny kamichung'no lemo. Popote masimama semeni kiomba. Jolweny dak awinj sauti mar lamo. Nisikie sauti ya maombi. Jolweny sauti mar lamo. Wala vile sauti ya maombi. Usiyoyaweza Bwana anaweza, usiyoyaweza Bwana Ting' lweti. yale usiyoyaweza Isiyoyaweza Bwana anaweza, Yale isiyoyaweza Bwana yeah. anaweza. Yale isiyoyaweza Bwana anaweza, Yale isiyoyaweza Bwana anaweza. Sema yale isiyoyaweza Bwana anaweza, Yale isiyoyaweza anaweza. Yale isiyoyaweza Bwana anaweza, Yale isiyoyaweza Bwana anaweza. Sema yale isiyoyaweza Bwana anaweza, Yale isiyoyaweza Bwana anaweza. Yale isiyoyaweza Bwana anaweza, Yale isiyoyaweza Bwana anaweza. Yale isiyoyaweza Bwana anaweza, Isiyoyaweza Bwana anaweza. Anaweza Bwana, Anaweza. Anaweza Yahweh, Anaweza. Anaweza Bwana, Anaweza. Anaweza, Anaweza. Anaweza Bwana, Anaweza. Anaweza, Anaweza. Anaweza Bwana, Anaweza. Anaweza yeye, Anaweza. Anaweza Bwana, Anaweza. Anaweza yeye, Anaweza. Anaweza Yahweh, Anaweza. Anaweza Mesia, Anaweza. Anaweza Bwana, Anaweza. Anaweza yeye, Anaweza. Anaweza Bwana, Anaweza. Anaweza, Anaweza. Anaweza Yesu, Anaweza. Anaweza Bwana, Anaweza. Anaweza Bwana, Anaweza. Anaweza, Anaweza. Anaweza Yahweh, Anaweza. Anaweza Bwana, Anaweza. Yale isiyoyaweza Bwana anaweza, Yale isiyoyaweza Bwana anaweza. Awinjo ka teko Nyasaye nitie adwa lamo gi jomoko ka. Na hizi nguvu Bwana bado iko, nataka niombe na fulani wapo. Chokruok te wacho na amen. Mkutano wasema haleluya. Chokruok te wacho na amen. Mkutano waseme haleluya. Awinjo ka Roho Maler chika mondo walam gi jomoko. Naishi Roho Bwana unaelekeza niombe na wengine. Ere joma tuo mane chokruogni? Ni nani wagonjwa wako kwa mkutano? Iwinjo ka tuo sando ngimani. Unasikia kama unasumbuka na ugonjwa. Ere ng'ama tuo man ka? Nani mgonjwa liko hapa? Ere ng'ama tuo man ka? Bia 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 kon. Bia bia. Jo. Sama dona nyako nyako ne awinjo ka Roho Maler chika mondo alamni in. Huyu Peter Lisi Ya. kuja. Ashas Bi ka Kanyuel. Roho Maler dwa nalamni. Ashas Kanyuel, wewe huyo. Kelu nyathi ma nyako ni ka. Kuja hapa. Teko Yesu dwa kode. Nguvu Bwana itakutana naye. Glory to God. Lipata telia. Ting lweti malo ni Yesu Ruoth. Na mkono wako kwa Yesu. Ting lweti malo ni Yesu Na Nyarombo. mkono wako kwa Yesu. Awinjo joma Nyasaye dwa nokonyo. Nasikia wende Mungu anataka kuwasaidia. Mama ni bibi ka in. Yule mama pia kuje. Gowadwa morwako jaketni. Yule ndugu yangu alivaa jaketi jo. Huduma bi adwa lamo kodi in. Kuja tunataka kukusaidia maombi. Bi adwa lamo kodi Nyasaye. Haleluya, haleluya. Roho Maler ong'eyi. Mama cha. Mama Mama madhi mama madhi cha macha. Mama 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 cha yule Duong'o ambaye. dong ne simba. Ting lweti malo ni Yesu Ruoth. Inua mkono wako mawili kwa Yesu. Bi ka mama bi. Njoo hapa. Awinjo teko mar injili mar Yesu Ruoth. Naishi nguvu ya injili ya Bwana. Nyako ni bibi ka in milando ni in ma. Binti huyu pia kuja hapa. Bi ka ibadwa lamo kodi Nyasaye. Njoo tunataka kuomba na wewe Mungu. Ka uluongi to Roho Maler ong'eyo lweny midwa kadheno. Kama nimekuita nikana kwamba Roho Mtakatifu anatambua. Ketho yale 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 yale. Yale Rakabobo. isiyoyaweza Ting lweti Bwana malo kaka olamo. Inua mkono wako anaweza, Yes! isiyoyaweza Bwana Ting lweti malo choko. Asema yale isiyoyaweza Bwana Anaweza. Anaweza Yahweh. Anaweza. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimetangaza a total freedom. Luongo ni Yesu nyarombo. Luongo ni Yesu nyarombo. Wach ni dala jaduong' ni. Wach ni dala ne. Oseketho loch Aketho loch Chunye ka chunye. Wariele to olamo ni mama ni Nyasaye mama bi bigodo lamoni. Tunyoshe mkono yetu tusaidie mama yetu kwa maombi. Mama ni kadhe pek moro. Anapitia changamoto fulani. To roho mar Nyasaye dwa nokonye. Roho Bwana nataka kuisaidia. Godo ni olamni mama. Nataka tukusaidie maombi mama yetu. Ruoth ong'eyi. Mungu anakutambua. Keta keta pesa ni mfuko ka. Weka pesa yake mfukoni. Ruoth ong'eyi. Bwana anakutambua. En pek mane midwa ni Nyasaye okonyi? Ni jambo gani unataka Mungu akutendee? Opak Nyasaye. Amen. Abedo kaka an gi chuny malit. Wanakwaga na moyo chungu. Nitie pek makale. Kuna magumu mimi hupitia. Manyalo neno kata ka ng'ato. Huenda mnaweza ona kama mtu nyalo wuoyo magik kuoma chandruok ma an godo. Anaweza nena juu yangu afanifikie mafadhaiko zangu mimi. Koro Obedo malit ne chunya. Huenda unakuwa machungu kwa moyo wangu. Mano e pek makale. Ndio magumu mimi hupitia. Wadwa ne yie kuom Yesu. Tunataka upate kuamini kwa Yesu. Ruoth nigi teko mar golo ayany. Ako na mamlaka juu ya kutusiwa. Obiro ywe pi wang'i michak inyier. Bwana atakupanguza machozi. Chokruogni nobiro nikech in wadwa lamoni. Rie lwete ka wadwa lamo ne mama. Mkutano huu ulikuja sababu yako, tunataka kukusaidia maombi. Wadwa lamo ne mamani. Tumsaidie mama huyu kwa maombi. Ting' lwete ariyo malo. Haleluya. Wachne Yesu kecha. Yesu kecha. Yesu kecha en jaricho. Haleluya. Wuo kode en jachwech mari. Ong'eyi. Wachni Ruoth kecha. An jaricho. Kefa ka an gi Yesu e ngimana. Kanigi Yesu. Yes. Imaka. Ting' lweti malo chokruok. Na mkono yako miwili. Ting' lweti ka. Kanigi Yesu, engima kanigi Yesu, pokadeko Kanigi Yesu. Engima kanigi Yesu. Pokadeka. Engima kanigi Yesu, pokadeko Kanigi Yesu. Jakonywa kanigi Yesu. Pokadeka. Kanigi Yesu, engima kanigi Yesu, pokadeko Kanigi Yesu. Yesu jang'wono. Ting' lweti malo jang'wono kado. Pokadeka. Kanigi Yesu, engima kanigi Yesu, pokadeko Yesu. Kababa sheka. Jalinde kanigi Nyakwar koko Yesu. osetimo. Pokadeka. Kanigi Yesu, engima kanigi Yesu, pokadeko Kanigi Yesu. Osiepwa kanigi. Osetimo. Ibiro timo neno mar Yesu chung' kacha. Wapame ne Yesu radha radha. Tupige Wapame ne Yesu makofi. nyarombo. Tupige Yesu makofi mwana Wapame kondoo. ne Yesu jateko. Haleluya, haleluya. Joma lamo nigi teko obi ne buta kae. Wote niliowaombea wakuje karibu nami. Joma lamo nigi teko biro buta ka adwa wachonu wach mogik mondo agwedhu. Kama unajua uliombewa, njoo hapa karibu na mchungaji. Joma lamo nigi teko biro ira ka. Wote walioombewa wakuje hapa. Wonderful God. Glorious Lord. Wow. Glorious Lord. Joma lamo nigi teko bi buta ka. Wote walioombewa wakuje karibu. Nitie gima Nyasaye otimo e chunyu. Kuna jambo Mungu ametenda maisha yako, It is not normal. si jambo ya kawaida. Something new Kitu mpya has happened imetendeka into your kwa lives. maisha yako. Chokruok te wapame ne Yesu Ruoth. Mkutano, tupige Yesu makofi. Iwinjo Sikia neno, gima ok iloyo gi chongi, gima ok inyal, gima ok iloyo ka in ewi chongi, ulichoweza kushinda kama umegotisha, ok inyal loyo kichung'. huwezi shinda kama umesimama Tiende wima. ni gima ok ilo e lamo Inamaanisha usiposhinda kwa maombi, ok niyud lochne kineno. huwezi pata ushindi yake kama umebung'aa. Emomiyo lamo mwalamonu koni Ndiposa maombi ambayo tumewasaidia maombi, loch biro. ushindi tayari umekuja. Chokruok wa Nina, loch biro ushindi umekuja, moloyo ripode majuoke nego. ililoshinda maripoti za waganga. Kendo ijawi Nasikia we ni mwenye heri, iye e chunyi onyalore. ukuamini kwako moyowani mwako Nikech umekuwezesha. ndiko wacho ni gima dhano ok nyal Yesu nyalo. Sababu Biblia inasema kwamba asiyeweza na binadamu Yesu huweza. Adwa lamo mogik Nataka niombe ya mwisho, ne jowadwa gi kochung' kama. wapendwa hao wakisimama vivi, Sama lamonegi wakati ninawaombea e tim modong' chien kata makoni, kwa hiyo umati wa watu, malaiki wa watu waliosimama huko, adwaro ng'ama owacho e chunye ni higani ok atieki ka Yesu onge iya. na mnahitaji fulani atakayeamini kwamba mwaka huu sitamaliza kama Yesu hayupo maishani mwangu. Jachien oseketho mipango ni higani moromo. Pepo ameharibu mpango zako mwaka huu ya kutosha. Idwa tieko higa kionge Yesu kendo ichako ichako higa kionge Yesu. Nataka kumaliza mwaka huu bila Yesu, unaianza na mpya bila Yesu, Idwa uso ngimani e lwet jachien nono nang'o? na munataka kuuza maisha yako kwa mkononi wa shetani jinsi gani? Ere ohala miseyudo ka ok iwuoth gi Yesu? Na ni faida gani umepata bila Yesu? Chokruok wachna amen. Haleluya, Wachna amen. haleluya. Chokruogni Mkutano huu Onge dwe marach ka dwe ma koro wantie ni ketho nyakwar Koga. Hakuna mwezi mbaya kushinda mwezi huu, mjukuu wa Koga. Mae dwe ma mitoka goyo ji piny ma kata ni mitoka onge mipango mar goruok Ni piny. mwezi ambao watu wanapata ajali kama magari zimeanguka chini, Nikech jachien dwaro remo moduokogo ripot koloko higa. sababu pepo anataka damu wa kupeleka ripoti kama mwaka utayari unaisha. Emomiyo onge gima lich ka ng'ato pondo e Yesu ja Nazareth. Ndiposa nama hakuna jambo mzuri kama mtu ameficha kwa Yesu Mnazareti. Mae sama ipande nyaka nyithindi manie taon e Yesu. Huu ndio wakati unapaswa kuficha watoto wako wasio hapa ndani ya Yesu. Zaburi wacho ni pok aneno ng'ama tir ma Jehova ojwang'o. Biblia inasema kwa Zaburi kwamba sijaona mtu mda mchanga aliyewekwa mpuke na Yesu. Kata ma Nyasaye oweyo nyithinde kwe chiemo. Hata kama amewachwa na Mungu, watoto wake wanatembea hai. Sama in gi Yesu to onge gima biro timo nyathini kata en mabor. Na wakati uko na Yesu maishani mwako, hakuna atakayetendekea watoto wako hata pasipo wewe. Adwa lamo ne chuo moko. Na mnataka niwaombee wanaume fulani. Apenji ni apenju ni achuo man ka. Ninawauliza wanaume waliohudhuria mkutano, Wan makoro wayalo ni ne e wan makoro wayalo ni. sisi tunaohubiria Ji te mondo ong'iya mano mitoka makadho kanyo pile ji te ong'iya. Probox inayopita watu wanitazame, Apenju niya niwaulize, wan makoro wayalo kani. na sisi tunaohubiri hapa, Uneno ka waran. mnaona kama sisi ni wajinga? Dong uneno ka Yesu otimo gimoro e ngimawa. Na si mnashuhudia kwamba Yesu ametenda jambo fulani maisha yetu? Chokruok wachna amen. Haleluya, Chokruok wachna amen. amina. Yesu ema loso gimokethore. Ni Yesu anayetengeneza jambo iliyoharibika. Kendo webedo jachir ma jalemo modagi warruok. Usikwe mtu fulani anayepung'a aliyotaka sitaka maombi. Kawuono ni en odiochiengi ikia gima kiny. Leo hii ni siku yako, ujui kitu itakachotendeka kesho. Awuoyo kodi kama chunyi ogala ni winja. Naongea na wewe wakati moyo wako umetoroka. Ikia gima kiny warruok en kawuono. Huwezi tambua jambo itakayotendeka baada ya wokovu ni sasa, sasa hivi. Chokruok wachna amen. Haleluya, Wachna amen. amina. Ere jomoko mawacho ni ok atiek higani ka Yesu ok ni e iye, adwaro Yesu. Wangapi wanasema kamwe sitamaliza mwaka huu bila Yesu maishani? Adwa lamonu Nyasaye ora kaka janabi e gweng'ni. Nataka kuombea Mungu, Yesu amenituma kama mnabii eneo hili. Ere joma tieko higani ka gin kod Yesu gikadhogo mwaka. Wangapi wanamaliza mwaka huu wakiwa na Yesu ndani yao, wanavuka nao mwaka? Ting' lweti adwa lamoni. Haleluya, haleluya. Inua mkono wako juu niwaombee. Iwacho ni higani atieko ka an gi Yesu. Unasema unasadiki moyoni mwako kwamba mwaka huu hautamaliza bila Yesu maishani. Adwaro Yesu e iya. Nahitaji Yesu maishani. Apako Yesu. Amina, Apako Yesu. haleluya, Apako Yesu. amina. Awacho ni adwaro joma wacho ni an kawuono Yesu donjo e iya kawe. Nataka watu watakayosema leo hii Yesu ninaichukua, ninainyakua maishani. In short, Kwa kifupi, ang'ado bura iwaro chunya. nimekata hukumu na kombolewa. Ere joma wacho ni an Yesu amiyo chunya owara. Wangapi wanasema Yesu nawapea moyoni mwangu ananikomboa? Ting' lweti malo adwa lamo kodi. Inua mkono yako juu niwaombee. Ng'ama wacho ni an adwaro Yesu. Anayesema mimi nahitaji Yesu, Ting' lweti malo gi chir adwa inua mkono yako kwa Yesu. God bless you. Joma dwaro warruok e chunygi obiro ka. Wanaotaka wokovu waje hapa mbele. Joma dwaro obi ka. Wanaotaka wokovu. Weuru ochungo piny mondi. Joma kawo Yesu bi piyo piyo. Wanaochukua Yesu wakuje. Joma kawo Yesu bi piyo. Wanaochukua Yesu njoni. Aya e ji bi kae. Mtoke tu kwa watu mkuje hapa. Ng'ama ok dwar warruok to aya. Yule ambaye hataki awache tu. Ere joma wacho ni an akawo Yesu, John jogi. Wangapi wanasema kwamba mimi nachukua Yesu mkuje? John jogi bi piyo piyo. Mkuje, mkuje haraka. Bi piyo piyo. Mkuje tu haraka. God bless you young man. Come this. This is so wonderful. Wadwaro nafasi kanyo. Tunahitaji nafasi hapo. This is so wonderful. Hii ni ya kutajabisha sana. Wacho ni an akawo Yesu. Nasema mimi nachukua Yesu. Wudu mama, we don't, we don't. Usibaki, usibaki. Wudu mama. Dhood ng'wono yawo ikia gima kiny. Milango ya neema imefunguliwa, ujui ya kesho. Hallelujah. Haleluya. Warruok en kawuono. Wokovu ni leo. Nafas. Nafasi, nafasi hapo. Glory to God. Utukufu kwa Mungu. Chokruok te wawacho ni amen. Mkutano yote tuseme amen. Mae busy business manokelo Yesu. Hii ndio biashara iliyomleta Yesu. Kendo emomiyo jowadgi oloso chokruok. Na ndio maana hao wameandaa mkutano. Polo mor ka jogo olokore. Mbingu inafurahia kama hao watu wamebadilika. Uno maduong' moloyo ni te en rado gi Yesu. Miujiza kuu zaidi ya yote ni kukutana na Yesu. Chokruok wach ni amen. Mkutano sema amen. Nikech ng'ama oyudo Yesu oyudo gik moko te. Sababu anayempata Yesu amepata kila kitu. Nyakwar kogawere kionge Yesu kwe onge. Adiera kwe onge. Kionge Yesu kwe onge. Adiera. Ne. Ona. Sami were were rubi mondo idonj kode mondo iyud kwe mar Yesu. Kama hiyo wimbo tafadhali jumuika na sisi upate amani ya Yesu. Kionge Yesu kwe onge nyathiwa kata kionge Yesu kata jaber. Kama una Yesu hata kama wewe ni mrembo. Ho. Kata ilando. Yes. Kama wewe ni mweupe. Kionge Yesu. Kama una Yesu. Chokruok wach ni amen. Mkutano sema amen. Kionge Yesu kwe onge. Adiera kwe onge, kionge Yesu kwe onge. Hey! Adiera kwe onge. Kionge Yesu kwe onge. Adiera kwe onge, kionge Yesu kwe onge. Adiera kwe onge. Ibe nigi pesa Bia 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 bia. Adiera kwe onge, kionge Yesu kwe onge. Hey! Adiera kwe onge. Ibe nigi pesa kwe onge. Adiera kwe onge, kionge Yesu kwe onge. Hey! Adiera kwe onge. Katibe nigi digiri kwe onge. Adiera kwe onge, kionge Yesu kwe onge. Adiera kwe onge. Katiko kanyanya kwe onge. Adiera kwe onge, kionge Yesu kwe onge. Adiera kwe onge. Katiko kolweta kwe onge. Adiera kwe onge, kionge Yesu kwe onge. Adiera kwe onge. Muma wacho ni ka ng'ato obedo kuom Yesu to chwe ng'ama nyien. Yasema mtu akikaa kwa Yesu anaumbwa mpya. Jaduong' moyudo Yesu otony. Mzee ambaye amepata Yesu ameponyoka. Dhako moyudo Yesu otony. Mke ambaye amepata Yesu yeye ameremika. Kijana moyudo Yesu otony. Kijana ambaye amepata Yesu yeye ako na heri. Muma wacho ni wanatony nade kijwang'o warruok maduong' ma kama. Andiko nasema sisi itakuwa na namna gani tukiacha wokovu mkuu kama hii? Koro go uchungu piny walamnu mogik. Sasa piga magoti tuwaombee ya mwisho. Go uchungu piny walamnu joma kawo warruok gi. Pige magoti wanaochukua wokovu wachukue. Oganda makawo Yesu gi go uchungu piny. Wanaomchukua Yesu afadhali mgotike chini. Ating'o lwetu ariyo malo. Inua mikono yako juu. This is so wonderful. Oh, hii ni ajabu. This is so wonderful. Ni wa ajabu. This is so wonderful. Ni wa ajabu. Wating'o lwetu malo ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Walamno oganda ne. Tuombe umati huu. Yesu oyudo faida. Yesu amepata faida. Yesu oyudo faida. Yesu amepata faida. Ratelo oyudo faida. Mwenye nguvu amepata faida. Yesu oyudo faida. Yesu amepata faida. Ratelo oyudo faida. Mwenye nguvu amepata faida. Odhiambo sa Jioni sasa. kamigocho gino. Popote ambapo umegotika. Wacha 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 chini. Sema jambo moja. Yesu war chunya. Yesu niokoe. Yesu war chunya. Yesu niokoe. Yesu war chunya. Yesu niokoe. Yana wewe nasema Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe katika safari yangu mtatembea. Ting'o lwete malo walamne joge. Inua mikono tuombee hawa watu. Tinye badi malo ne Yesu kumantie. Rekerererererero. Kawang'io msalaba wanigeno moromo. As it drinks to Gomirembi Yesu mano setwe wayudo mar ketho. Tiga tiga badi malo kama ne Yesu ratego. Ruodh wanoko miyo rumo duto tuoche mane chanda norumo Ting'o lwete malo teko Yesu wuotho. Rembe manochwe emorucho kethowa siwone mawasomo nochopo chieng'no. Tinye badi malo ne Yesu kumantie. Weka strings juu. Hey. Kata ji duto nosiki kodi kiawa to an gi mang'eyo ni Yesu dak seche te kata ji duto nosiki kodi kiawa. Glory, glory, glory. Ruodhwa ma walamo osiki jadiera. Tinge badi malo ne Yesu ratego. Hey! Duong' odog ni Yesu. Kata ji duto nosiki kodi kiawa, to an gima ang'eyo ni Yesu dak seche te kata ji duto nosiki kodi kiawa, to Ruodhwa ma walamo osiki jadiera. Eh, Ruodhwa noko biro rumo duto, tuoche mane chanda norumo chieng'no, rembe manochwer emorucho kethona, singone ma wasomo nochopo chieng'no. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The Lord has done it. The Lord has done it. Adwa nuchung' mos. Nataka mnyanyuke polepole. Adwa nuchung' mos ubitoka koni. Nataka mnyanyuke polepole, wale ambao wameombewa twende. Mak Oh, luet yes. joda. Adwa wuoyo kodu kik adog ei ji. Tusirudi ndani ya watu tafadhali, mkisimama twende hivi Adwa nodhi but metoka marachar achar awuoyo kodu. Pale karibu na gari huko, tuzungumuze pamoja nanyi. Ushers, ji Nyasaye wamak giuru. Wasimanzi tafadhali, mtusaidie. Kik idog ei ji. Adwa wuoyo kodu shortly. Msirudi pale tafadhali, twende huku. Wale ambao Jatich wameombewa, Nyasaye, jatich Nyasaye, kik idog ei ji. Mtumishi wa Mungu wapeleke hivi, Bi adwa wuoyo kodi shortly. Chunga chunga malo. Twende tu hivi tafadhali. Wapame ni Yesu ja Nazareth. Tupigie Yesu Nazareti makofi. Bi adwa wuoyo kodi. Tutazungumza na wewe. Bando to bando ninyalo neno kubiro gero got chieng'. Anayetoa hata kama nachoma mahindi, unaona siku moja atajenga nyumba na hiyo biashara. Chokruok wachna melwa. Mkutano sema amen. Chokruok wachna melwa. Mkutano sema amen. Wan ka kod chwo ma jobifadhi sasa. Tuko na waume hapa ambao mikono yao haina kitu. Wachna melwa. Sema amen. Chokruok wachna melwa. Mkutano sema amen. Ni bende no no kasore ni en ja Arsenal, ni en supporter mar Man U. Na yeye pia anajifanya kwamba yeye ni supporter wa Arsenal ama Man U. Kagima Man U bong'eyi gi nyingi ma kata igo chiegi to Man U ok kweri. Kwamba ni Man U anakujua na jina, hata kama unapiga bibi yako hawezi hata kukuambia. Ni bende kasuri ni timo betting ni dwaro mondo iwon idwaro mondo iwin milion achiel. Iwin milion achiel ok ikuong ipenj wuoru mondi ka wuoru nowin milion nikech wuoru ne beto niang' awendo. Na unajiweka kwamba wewe pia unafanya betting upate milioni 1. Siulize baba yako kama yeye pia alipata milioni, manake alikuwa anafanya kazi ya kufanya. Apenji gima notamo wuoro yudo inde yudi. Kilichoshinda baba yako nikuulize, wewe utaweza? Ok iyudo mana ka Yesu obedo jakori. So inapata tu kama Yesu amekuwa upande wako. Wachna ni haleluya. Sema haleluya. To chiwo nyalo miyo ng'ato awi bede e lwete. Lakini matoleo inapata mtu akuwe na heri kwa mikono yake. Pamine Yesu jaber. Piga Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Sama koro wuoyo kani wan gi yawuoyi ka ma en gi barua maduong' chalo kor gari. Wakati tunazungumza hapa, kuna wanaume hapa wako na barua kubwa kama gari. To dhiero tame odoyo go dhako ma ja klas ariyo kendo dhako nonyise niya dona maber gi kisungu. Na ufukara umemzidi kwamba anafanyia mama madarasa la 2 kibarua, anaambia kwamba nitengenezee vizuri ya kizungu yako. Injili ka ng'ato ochiwo ne injili yawo dhoot. Injili kama mtu amtolea inaweza ikamfungulia lango. Chokruok wachno amen. Mkutano sema amen. Kae ma wan gi mon ma isenyuolo gi chuori nyithindo ang'wen to pok otero kata mana nyaroya dalau usiko mane mina tieno chak inyuol higa manyien pod apimi. Hapa ndio uko na ume ambao umezaa watoto 4 na hata kitu hajapelekwa kwenu, anasema zaa ingine tena bado na kupima. Higa ni ka higa oloko nyaka nyuomi nying Yesu odhi. Mwaka huu kama umebadilika lazima utaolewa kwa jina la Yesu. Pamine Yesu wa. Piga Yesu makofi. Wachna ni haleluya. Sema haleluya. Oseyal Yesu odwa tiyo ne gi mwandu. Yesu amehubiria tunamtumikia kwa mali. Jadi moyie ni tiyo ne Nyasaye nigi gweth. Wangapi wanasema kumtumikia Mungu iko na baraka? Pamine Yesu kama ichung'e no wa. Piga Yesu makofi mwenye umesimama. Kela uru gimoro ka idwa chiwe. Niletee kitu watu wanataka kutoa. Apako Yesu. Bwana sifiwe. Kawuono en nyalo giko. Kawuono kawuono adwa lamo adwa gwedho mana joma nigo. Joma onge go ok alamnegi. Leo ni siku ya mwisho, nitabariki tu wale ambao wametoa, wale ambao hawatatoa sitawaombea. Kirito nabiro lemo ni Kirito winjauru ne. Kirito nabiro lemo ni Nyasaye igwedh jomogolo kendo ipar nyaka joma onge go. Mano ok abi lamo bileno. Lamo mar joma onge go gochne dauni dalo lemni. Ukikubali kwamba nitaombea wale bariki ambao wako nao na wale hawana, hiyo sitasema. Wale ambao hawana mbele yako, mimi sina hiyo maombi. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amen. Amen. Kech ndiko wacho ni gima nie lwet ng'ato ema yawne yo. Manake Biblia inasema kenye mtu ako nacho ndipo kinamfungulia njia. Umichiwo ne makelo hawi e lweti. Kenye umetoa ndio inaleta heri mikononi mwako. Chokruok wach ni amen. Mkutano sema amen. Wachna uru ni amen. Mseme amen. Adwa ni mondo igol chiwo ni mondo ikel. Nataka utoe matoleo yako ulete. Igol chiwo ni mondo ikel mondo mfuko ni Nyasaye ogwedhi. Toa matoleo yako kwa mifuko yako ulete, Mungu abariki mifuko yako. Nyasaye biro gwedho mfuko ni mar mogo. Mungu atabariki mifuko yako ya unga. Eh? Eh? Apako Yesu. Bwana sifiwe. Jachien dhier omiyo mon moko ka kisetedo kuon to idhako maonge rieko ma kaw yawuoti mogich man gi dongo jogor mahia jogor mahia mong'e support man yu iketo go dichwo e mesa nyathi ng'wenyo kuon ka gima ringo jaduong' chung' wach ni miya upi alogi adhi e center adhi e center chung'ni kiyudo sitail ma chuori muodo go wi rech e hotel Ting'a lweti malo Yesu Ruoth. Hallelujah. Kuduogo dala to tuo ni iye moro rame onyise ni mina nyango mina tino iya moro rama alot naneno ka wang' ok nacham sani. Akwena Kare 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 ogwanjo manilo yieng' oyieng' ochiegni kata ng'ok. Ting'a lweti malo Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu. Adwa gwedho chiwo. Nataka watu wataleta matoleo. Uchiwo ni ere uting'o lweti malo ne Yesu. Wanaotoa minue mikono yenu juu. Wachna ni haleluya. Sema haleluya. Gima ng'ato nigo e lwete magwedhe. Kenye mtu ako Yes. nacho kinambariki. Wachna ni Nyasaye erokamano. Sema Mungu asante. Kende gima winja, yaudu kata matin. Havi